Kendo kakorwa kwa kacha, okorwa kwa Hon Orengo nyatieng wan wachni. Emaji wacho kanyo ni baba onego nyon kanyo. Kidhi kanyo kata kawuono koponi rao Kericho. To dine gik mapok ineno Kericho nyaka nene. Nikech ji ywak tek. Omiyo ni jomoko manyalo wuok ni gin gidhi dwaro dongruok kamoro. Mopogre gi kaka jakom nosechano. Under national government gi county government. To in ng'at ma go siasa molal. To adwa wacho ni nyathi jaboko. Kik luoro moro bedie. Kendo japiny ng'ami luongo ni president onge rusa momiye under the constitution of Kenya to disobey the constitution or any law of the land. President Ruto is not above the law. He is below the law. Onge ng'ami nyalo nyuole piny ni mibed president mawacho ni he can disobey the law. That is impossible. To in kaka japiny, kaja telo moro mari sirikal owacho ni tim gimoro moko luwore gi chik, you have a right under the constitution to disobey. Ka police obiro ka to wacho ni ok unyal timo bura kae to onge gi chik mamiye teko no, wan gi teko ma wacho ni we are not going to obey your illegal orders. Kendo bunde ni mineno no, bunde no tek mana kinyalo tiye kode kitiyo gadieri. To ka jopiny olokre kodi, digo risase mang'eny mi ywagi mi ringi, anaseneno polis karingo oganda, polis kik iluor. Awacho ni kaka nyathi, awacho ni kaka ng'at manonyuol gi polis. Do not fear. And the police in this country, we are telling you, if you cannot deal with those who are harassing Arati, then you have no moral basis or legal basis to harass anybody in the Republic of Kenya. Ni samowachi ni changam ni kamoro to police ringo pio. Samune ng'ato kamoro police ok nen. To samido ayiko ng'ama chalo kama. Ma police mofuo kamin. Mibiro ka. Adwa wacho ni baba gik misena ne piny ni ng'eny. Isekedo gi ji mang'eny e piny ni. Adwa wacho ni ng'ata moyudo tij sirikal kadibed jaluo. Waseneno gi mang'eny. We have seen more powerful people in government. Oyugi nen ka, no tegno, to jomoko be nosebedo kombego, ndalo moko kike amayo be neni ka, mako wacho ni ring kan ni riembi kanu ti riembi, te en nokwongo riembe kuro. Omiyo ng'ato manigi kom mora in the Republic of Kenya, you must recognize that the people are supreme. Your Kenya are supreme. One, watch more winjo ni ke Jakom knows what the law is. Jakom, you made this constitution. You made the devolution. One ki wacho no ni tim kama. To angeni se paro and there is justification for us to do what you tell us. Omiyo and awacho ka korengo nyatien ka tieko no chilo asebudho ni kota henya. Asebudho gokora ni police. Kagi moro timre kae. Kata winjo ni kijana moro fuo kae. Anjo chana wacho siaya. Ni kamantie ja UDA oklose. Kamantie ja UDA oklose. Ubende wiye kamano. Ya dimo wiye kimano. Koro wadwaro ni pinywa miluongo ni Nyanza nyaka Kisii Nyamira. Kaja UDA ma obiro kama untie. To onge justification. Onge gimomiyo obiro ka jomonyo ibiro ka nyoro.
ng'ama kamano kikiluor kendo jaridi onego chak tiyo kuom ji. Koro eka ji nyalo winjowa. Japinywa untie. Kena an gima wacho, ang'eyo what the law is. Seche moko e sheria nitie gima iluongo ni self-defense. Self-defense no, otiyo kata ka ogol mama monji e odi, kobiro maonge kibali. Ka ng'ato yudo kata e odi ka obiro e room kamonego kodonje kata obedo ogol mama, ok idhi ripote ka polis, idil kode mondi koro eka idhi ka polis. Kosa wacho marach. Ni dhako manyuomo makendo maketi ot tayudo ka ng'ato donjo e odno, ok adhi ka polis adil na kodi mondi koro eka nyalo yudo. Omiyo jakom wan kodi gima neno koricho en ni wuoth michako ni idwa luoro go Kenya, idwa luoro piny gi wuok kendo wuothno dhi nyuolo gimoro. Ero kamano jo Migori. Thank you and God bless.